Ramogi jang wadhie mago motendre kod weche mag ohala kama gikone to koro jataa tije manyien matenda dho wath ma Mombasa Kapten William Ruto odonja yange apis kosingo mar bero chenro mag wadhno. Kane giloso e wath Mombasa nyasi mar wake apis jatend riwruog jotich e wath ma Mombasa Simon Sang jiwo jatelo no mondo mi orakre gi midhiero mopogore opogore ma jotich osebedo kakaloe. Sejogo bende jakom board mar KPA Benjamin Tayari ne okone gibiro bedo piny kaka tend wadhno maneno ni chenro duto itayo e yo makare. Maoni ingia vizuri sana, tunaweza kuweka chini kidogo. Hiyo ya management wa Kenya Ports Authority ikiongozwa na Kapten Ruto ni kwamba performance lazima iende juu. Kwa hivyo mimi nataka mtupatie nafasi kidogo. Najua mko na hamaki na haraka nyingi, lakini mtupatie nafasi huyo captain na bwana Sang tutakaa ili tulete maneno mazuri kwenu. Mimi najua mko na matarajio mengi sana. Najua kweli. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi I will never let you down. Lakini lazima tufanye kazi. Mimi my rallying call is performance. Na nyinyi wote mnanijua. Wewe kama si mchapa kazi, wewe ni adui yangu. Ramogi jang bende koro wa menyo county ma Kisumu kotendregi mano bende wadhi twaki odhiambo makawuono gi jakom